Jokanyo mag duond bura mar DCP onyonore ni ogai mar Rigathi Gachagua ok bi dhi ndiko dhoge e nyim duol mochung'ne riwo oganda Jo-Kenya mano NCIC ewi weche manowacho ma bende NCIC wacho ni nyalo thuwo oganda. Jotelogo wacho ni duol mar NCIC osebedo ka oyiengore nyakonchiel ka gidwaro mondo duolno oluong gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kod jaod bura ma Homa Bay Town Opondo Kaluma mokwongo ewi tulo manyocho kwa koromo mar Linda Mwananchi giko juma mokalo e kaunti ma Homa Bay. Gachagua bendo jiwo oganda Jo-Masawa mondo sir lwedo duond bura mar DCP kendo wuotho e twech achiel. Chris Owino nigi ler. E romo mar duond bura mar DCP e kaunti Murang'a, josiasa mag DCP othiano gi wang' matek e odiochieng' alanga ni ogai mar Rigathi Gachagua ok bidhi e nyim kweth mar Bishop Kefa Omae e weche mane owacho e kaunti ma Kisii e kinde romo mar kweth mobalo kod sirikal. E romo makamano mane otimore tarik 23 dwe mar 2 higani, Gachagua ne onyiso oganda Jo-Abagusi mondo oriem jotelo duto ma owacho ni dhogo jalup ogai mar Jubilee Dr. Fred Matiang'i e weche mag siasa kaka jaod bura ma Nyaribari Chache Zahir Zanda. Jood bura mag DCP kata kamano wacho ni duol mar NCIC oyiengore nyakonchiel ka gidwaro mondo duol mar NCIC okwongo luong gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kod jaod bura ma Homa Bay Town Opondo Kaluma kalore kod tulo mane okwako romo mar Linda Mwananchi e giko odira mokalo e kaunti ma Homa Bay. Watu wa NCIC wamealika Rigiji aende kule mbele ya NCIC. Sisi tunataka kutangazia tukiwa hapa Murang'a, Rigathi Gachagua akuji huko NCIC. Nyinyi NCIC ndio tunaalika siku ya Tuesday, mkuje wa Munyoro, mkuje muone Rigathi Gachagua. Tena niambie huyu Bishop ambaye ndio CEO na chairman wa NCIC, wewe ukiona watu wa opposition unapeana idhani ya kwamba washiko within 24 hours. Kina Gladys Wanga na Kaluma wakipanga fujo kule Homa Bay unanyamaza. Tunakuona, waambieni tunamuona. Sasa hivi tunataka ushike huyo Kaluma na huyo Gladys Wanga, tuwaone kotini vile umekuwa ukikimbiza viongozi wa opposition. Harambee! NCIC tumeona mumeanza kuita kiongozi wetu Rigathi Gachagua. Tunawaambia tutaona barua ya Duale. Mumeona barua ya Duale? Korka kore, Gachagua othegore gi wachno ka olando mana injili mar jiwo oganda Jo-Masawa mondo donj e odgi mar DCP kendo goyo ombulu e okap achiel e kweth mobalo kod sirikal. Na watu yangu, please don't be distracted. Be focused. Situanza safari ya DCP, tukae tuangalie mbele. Let us go all the way to the finishing line. Don't be distracted by this or that. Tukae kwa line mo. Eko machielo, Gachagua onyiso tend obila mondo mi arita moromo chieng' tich abich jumani e kinde ma odhi timo limbe mare kar chung' od bura ma Emurua Dikir e hoho mar Okak. Ni wasaliti wa jamii yetu, wale ambaye wameenda kutuuza kwa kasongo, wale ambayo wameweka tumbo yao mbele wakiongozwa na huyu wa Mabojo, na wasaliti wa jamii yetu. Lazima tukipeleka kasongo nyumbani waende pamoja, si ndio? Kila mtu ana haki ya kutembea mahala popote. Harambee! Gachagua chano tero lweny e dhoot ma jatend piny William Ruto bang' jachung' mar duond bura mar DCP yudo ombulu mohew 10,000 e yiero madundo ma Emurua Dikir e dwe mar 5 higani. Chris Owino, Ramogi TV.